Nyakor mgejwanga neno kanyo dakika na paga uchiele tok sa chiel marukinyi kamora mora mintiere arwakini machiegni e twak mokwongo e chenro mano marupinya nasingisi kanyo motelo kana timo nonro mar gazet ni okinyi makawuone twak marwa nwadhi losa hinya nyako tendre kod yepo mano mar sikunde chakre odiochieng manyoro nyakor mgejwanga jopuonjre mago mag sikunde mag primary kanyakla kod sikunde mag secondary nochako yawayanga sikul ang'eni chenro mar yepo makamage biro bedo kadhi nyime e kinde thuolo mar jumani kama bende jopuonjre sikunde mopogore opogore igeno chopo margi e sikul mar mondo mi watwage okang' makama ber mar mondo mi watwage nikech tam mar ariyo ka bende gidhi kuom thuolo mar jumbe madirom 14 wang'eni kindegi koth osebedo ka chwe gwenge mopogore opogore kata sani koth chwe buore Nairobi kaindi kwang'iyo kata mana gwenge magwa makaluo mano moriwo gwenge kaka Homa Bay, Kisumu, Siaya, Migori waseneno koth mabende odaro ji e bombege kabende gisani gijoti sikunde sikunde mabende gijoti nyakor mgejwanga bende mabende jopuonjre nego bed ni chopo kanyo mar mondo mi opuonjre ahinya e kinde makamagi duto te wabiro bedo kwa somo koka mano kiny makawuona dhi bedo gi jonona mago jolony weche mag somo ariyo en mana achiel poko chompo Maureen Okal wabiro bedo kwa tudore godo e kinde thuolo mabiro koka mano gisani antiere ka e okang' mokwongo mayango mare mar biro e TV mano mar Ramogi nyinge Monicah Achieng en jang'ad rieko e weche mag somo Monicah rwakini machiegni erokamano ahinya amor bet radio TV Ramogi TV yeah. Mana kwa chako mar mondo minja kwa mgejwangu ng'i matuta anang'iso gimana ni nyinge Monicah Achieng to inja ng'ad rieko e weche mag somo mana matut Monicah nga Monicah en mama nyathi achiel miluongo ni Miles atedo ni ng'amo German nyinge Rudi kaeto an ajapuonj an founder mar Ndoto za Africa ma obedo registered Germany kocha alafu bende nitiere tije matindo tindo miluongo ni entrepreneurship mabe atimo makoro nyiso ni Monicah in jal mabende dwach ni nitiere pacho ka bende nitiere pinje maoko koro kotendre kod weche mag somo gi ng'ado rieko antiere ka to gi pinje maoko erokamano ahinya koro kiny makawuono twak mabende wantiere goden kotende kod yepo mag sikunde e kinde makamagi ang'eni chal mar ngima bende tek e kinde mabende koro nyithindo yepo e tam mar ariyo mana kaka janyuol mana kwa nyalo sumona gi paro jonyuol how should they brace themselves e kindegi mabende koro nyithindo yaw sikul kineno kanyo kaka bende nengo mar ngima bende tek en paro mane mabende disumne jonyuol janyuol nyathini minyuolo in gi paro mar tere e sikul mondo yud ngima maber e ndalo mabiro komano gima ikete pachi ahinya en nyathini bro konyre nadi e ndalo mabiro to skul ma gine moyudo somo moyudo be bro konye e ndalogo mane gima duong' ahinya erokamano ahinya to bende kinde ma bende koro nyithindo yepo e sikul bende wang'eni kuom ranyisi skul mar Mukumu bende noyudo achiedh nade makoni kod kocha ahinya nyaka luwore kod muoch mar tuo mar nyaldiema e tam mokwongo nyaka sani naneno ka jopuonjre nosechako donjo e sikul no chakre odiochieng' manyoro akine janyuol ma samoro nitiere gi nyathine Mukumu paro mano madisumne nikech nyaka sani bende tons mago tans madirom 76 bende osekethi mag chiemo gima ber ni yani skul en kama nyathi onego bed ni yude somo to koyudo gima duong' ahinya en ni somo ema nyathi onego bed ni yudo to ka en wach chiemo onego bed ni jo health rango kaeto nyithindo bende mondo ong'igi ni yani ni chiemo ma nyithindo yudogi en chiemo mopim to joma tiyo tij health gin joma gin serious gi tijgi koso mana kamana kendo par mgejwanga mar mondo mi kapok wadonjo kata mne weche mago Mukumu girls wawinjo na sigana mabende jafombo marwa Judith Omondi nochiwo no odiochieng' manyora ahinya nyaka luwore kod yepo mar sikunde e tam mar ariyo japuonj ka japuonj ni e ng'wech mar laro tipo e tie yien
Tipo moromo kwan matin mar jopuonjre mochopo. Japuonj machielo dhi nyime gi puonjo somo mar somo. Jopuonjre mamoko dhi nyime gi somo mar kwano. Kalure gi chal mar klase bang' jot mar joma nyocha oula odaro e mieregi, onge kar ndiko. Gino machuno Henry Owando, japuonj mar kwano, puonjo somono e yor mako gi wich, ka jopuonjre chiko itgi kendo olo duoko kawer. So it means they are 8. Are we all there? Yes. Chal mar alwora mar skul, kalure gi japuonj maduong', ok en mano ma jiwo chenro makare mar somo. E skul kae wan gi choche ariyo mag yawuoyi gi adek mag nyiri gi ariyo mag jopuonj. Koro kaka ji nyocha ne ng'eny e skul kae ne gitiyo gi choche wago e yo moko winjore, ma sani choche wago dhi adhiya ka pong', ma koro aluor nikech nyithinda dhi koso kata choma gidhiye. To classrooms ma gitiyo gogo be aluor kete nyithindo nikech ginyalo gamo tuoche yembe mopogore opogore gi tuoche mopogore opogore. Ochuno mo golo nyithindo bet oko mar classes, kinyalo timno fumigation kiny, olnwa yath e classes go. Moko kuom oganda manyocha ojot e klesego dhi nyime gi manyo kuonde jot mamoko, ka moko to pod chuno ni nyaka bed mana kanyo kalure ni gionge gi kuonde mamoko. Joredu kosinyocha ondikowa kendo gisebedo ka gikonyowa to ne gichikowa ema. To koro ywak ma wan go, joredu kosoreti mondo miwa ema mondo wene nyithindo thuolo. E kindego, thothgi bende gin jonyuol mane ok oyudo thuolo mar timo ikruok makare mar yepo mar sikunde, kalure gi much midhiero mar oula kendo piny ochamogi, kalure gi lendo mar chal mar kor lwasi. Gisani ok wang'eni wabiro wuok ka e ndalo mane, nikech ka winjo lendo podi lendo ni koth por biro medo chwe. Koro gino mako chunywa. Ataro mar chal e kaunti ma Siaya, kar od bura ma Lego Usonga, e skund primar ma Uhembo. Kalure gi pek mar ngima, pek mar koso kuonde jot, japuonj maduong' lero chenro mar kojolo mokawo e kinde ma pod girito kony. Ka kwand anyuola mokalo 400 koro dwaro kony mapiyo piyo. Wadak mopogore opogore to koro kuma kendo koro ni skulini osegolwaye. To kendi kelwa kama ng'ichin. An wakonyre nadi. Wayien ginyalo duogo godhiambo sama nyithindo osedok pacho, kendo ginyalo duogo ma ginin to gokinyi to gidok e kanisa kucho. Nwach masirani en marwa. Nyithindo masomo ka bende gin mana nyithindgi. Kata obedo ni skunde moko to pod dhawo gi midhiero mag oula, kendo chuno moko kuom skunde duoko jopuonjre e pacho kaka yo makende mar reso ngimagi. Penjo maduong' en ni, bende migawo mar somo dewo ratich jopuonjregi? To en okang' mane makoro gidhi kawo? James Okoth, Ramogi TV. Nyakoro mga juang mano report mabende nolosnwa kanyo gi jafwambo mar kaunti ma Kisumu James Okoth. Ahinya nyako tenre kod yepo mag sikunde chakre odiochieng' manyoro. Mana kineno kanyo Monicah, mana kanyo nyuola bende gi jachien nade ma bende giywak kanyo. Koko giwacho ni kuongo mondi mokwongo chope mag sikul bende sani koro pong' kalure kod koth mapek mabende osebedo ka chwe. Mar ariyo bende giwacho ni fumigation mar mondo mi otim nikech classroom kata mana kilese bende giwacho ni nyithindo nyalo gamo tuoche nikech wang'eni kinde ma bende koth chwe nitiere tuoche mopogore opogore gi nyaldiema mano kolera bende nitiere moro miluongo ni kachocho kata bilharzia gidogere. Lakini wach ni kopogore kotenre gi okang' ma kamano diwachao. Awacho ni skul en kama nyithindo onego bed ni some, to en kama onego bed ni en a safe space ma nyathi yude puonj ma gima nogeno, en gi geno mar maisha mabiro. Kuom mano ng'eny gik moko onego bed ni nyaka sani onego bed ni kapok nyithindo yawo skul to gimoro amora bed ni oseikore. Nyaka sani nikech ang'eni mano bende na chien nane mokwongo kata mana kineno kata mana liero mago mag skunde mopogore opogore. Jonyuol pod nitiere kanyo nyakoro mga juang', jonyuola ma bende nojotie skunde mopogore opogore kinde gi ma bende koth osebedo ka chwe. En mana ni jonyuol ma kamagi ahinya ma bende ojote wang'eni skunde mag sekondar bende gi primar. Lakini nyalo konye gi nade nikech mieche gi bende neno kanyo ka pino osedaro gi. Konyruok nyalo wuok negi kanyo kaluwore kodin. Nitiere organizations manyalo biro to gima
anyalo wacho ahinya ni yani communities mondo bi kanyachiel to mondo gikony nikech ng'ata achiel ok nyal konyo to kata sirikal nyalo timo mana maginyalo to ni joma nitiere kanyo ginyalo makre kanyakla nango eka mondo gitim gimoro magolo midhiero kaka magi nikichwange ni kinde makama ginyakore mga jwang bende somo nwa paro nikichwange ni skunde mamoko mabende mago skunde mag primary kanyakla kod mago mag sekondar bende samoro ni pino se yuere kinde gi makata ka jonyuol pod nono ko jote skunde makamago nitere skunde kuom ranyisi miyudo ka pi bende opong'o keto kar ngima nyithindo kinda kuruga sumbe nikech ka wan gidhi kanyo pi nyalo yuero gi waseneno kata kaka aoche bende muomo kinde ma bende koth chwe waseneno nyaka ulalo mago bridges ma bende pi muomo nyithindo jonyuol ma bende koro tero kata nyithinde sikul aparo ni mondo gibeda kicha kutendre kod mano kosi neno nade janyuol otim nango kungo dhi lim skul kaka chal mar sikul chal kapoko oro nyathine koso nango gima ayie godo ma I believe ni yani janyuol onego bed ni okaw first priority ni safety mar nyathine chal nade ineno kuma nyathine dhi e skul chal nade nikech en gima okwongo modwaro ni nyathine mondo yud somo nyathine ok onego bed ni romo gi gik moko moken somo Malaka pile nyakwar mga juang par ni yoronwa ote lai magote machoka redek auchiel no ote makamagwa bro bedo kwa somo hi yoronwa inyisowa nyingi kanyakla kod gweng mabende iwuok bende nyiso ni chala mar somo e sikunde mopogore dhi nade nikech ang'eni chakro do chieng manyoro sikunde no chako Yepo mago sikunde mag primary gi sekondar ang'eni kinde thuolo mar chakro do chieng manyoro nyaka chieng tich abich mar jumani jopuonjre biro bedo kaya sikul ang'eni achiedh nade mopogore bende nitiere e kinde ma nyithindo makamagi biro bedo kaya sikunde achiel kuomgi en koth masani koro chwe matamra gi none e kor gwenge mopogore koth bende jakelo masera waseneno nyaka nyithindo ma bende iyuero kod pi odoche makawuono bende pod aneno ka wantiere achiel kachiel mane mbui marwa mar YouTube waonge e mbui mano mar Facebook gi sani en weche ma bende pod waloso nyakwar mga juang ka pono nono losore en wach ma bende wabiro bedo kwa loso en wadan ko pogore gi mar nyakwar mga juang nyaka par ni bende sikul mano mar Mukumu Girls kama bende jopuonjre adek notho matron achiel notho mano koro ji ang'wen bende koro notho e skul mar Mukumu Girls mane tam mokwongo nyaka sani koro piny owacho bende koro dino yore mar neno ni nyithindo obedo kanyo e yo makare ka nyaka sani maromo gunde 446 mano mar bando ne osekethi maromo beans kata mano ganda maromo bags mano 284 kanyakla kod mchele maromo bags 806 duto te maromo tons 73 ne okethi kod kambi mano maloso simiti mano mar bamburi okang makama kanyalo mna winjo pachi Monicah okang mano mar ketho cham makama biro tok muoch mar tuo mano mar nyaldiema e sikul mano mar Mukumu kanyaka sani kaluore gi muoch mano mar tuo mar nyaldiema koro miyo koro gunde makamago koro na iketho mano mar chungo okenge mano mar muoch kendo mar tuo mar nyaldiema e sikul na kene ketho chama kama ineno ni nyalo konya hinya mar dino muoch mar nyaldiema e sikul no kata mana gi skunde mamoko mabende nitiere nikech wacho ni achiedh nade mabende ikelo gi tuo mar nyaldiema bende nen kotenre kod chama kamago mana kanyalo winjo pachi an pacha ni an niki opim cham no mondi eka mondo yud ni yani cham ni oken ber ok ber ni mondo nyithindo nyalo chame kopime to most definitely mano nyithindo konego bed ni chamo to kopime to mondo dwar kaka nitire yore minyalo pimgo cham machal kamano nikech mar mondo mi oketh kata mana cham makamano neno oda kata mana chik ma bende nowuok e doho ma pacho ka kotudore koda migao mano mochung' ne weche mag arita nikech chama kama kwan ne ng'eny nane bed ni kethe mane sirikand kaunti ma Kakamega en mana ne oteku mar ketho gi ne gionge gode momiyo ni koro nodhi okethe e kambi mano marego simiti mano mar bamburi okang makamano bende abiro bedo ka winjo kuom Maureen Okal nyakor mga jong mana kana senyisi ni kopogre gi Monicah Achieng ba bende en jang'ad rieko e weche mag somo
Gisani bende antiere gi wendo machielo jalonyo weche mag somo ma bende ok en wendo ahinya kuom Nyakwar Mgajwang' King jahera mar Ramogi TV e chendo mar Rupiny gi mano mar mbaka oromo. Maureen Okal en jalonyo weche mag somo. Maureen magoni erokamano kuom chopo. Ang'eni kata bed ni chopo modeko, iwacho ni better late than never nikech koth be chwe oko ka. Owada Odui. Ochwe ting'anga Nairobi wakae gi koth kochwe to koro ndara wachne rach. Koro atimo mos mar chopo modeko to agoyo erokamano nikech umuonona. Wana moro mar chopo deka. Erokamano ahinya nikech kor lwasi bende ok ber Nairobi ka. Iwacho ga ni ka koth chwe bende nitiere nur mar nyamburko jam koro nitiere matamre gi nonoko kacha. Mano kanyalo winjo pachi kotenre kod yepo mar jopuonjre e tam mar 2 e kinde gi jopuonjre mago mag primary gi secondary bende koro yepo to bende gi yepo e kinde marach nikech gi yepo e kinde mag koth bende waseneno ka kilo achiedh nade bakoni kod koche gwenge mopogore opogore. An gima nyalo timo en ni mokwongo agoni Nyasaye erokamano nikech ndalo gite oserito nwa nyithindo, oserito nyaka jonyuol makoro chopo kama koro ne wayepe. Wanya paro ni nitiere jonyuol mang'eny ma samoro ywago nyithindegi o kata samoro waseneno e yore mopogore opogore. Koro ka Nyasaye okuro ni mari mochopo kama koro kendo yepo, koro wago mana erokamano maduong' kabisa. Mar ariyo, nyithindo yepe kinde ma kaka kawuono ng'eni kinde mang'eny yepo sani. To en koth maneno ka driver struggle thagore kabisa gi nyithinde ndara ka. But duto te walamo mana Nyasaye mondo koth momiyo wani obed koth makelonwa ber, kik obed koth makelonwa ywak. Floods mang'eny kik bedie. En gi loch omak gi mondo koth obed gima nyalo konyowa, kik bed gima miyowa ywak. Erokamano ahinya nikech tam mokwongo kapok na kata mana nyithindo kana loro tam mokwongo noneno masira mopogore opogore ma bende notimore sikunde. En mana gino marwa ni ka jopuonjre chako tam mar 2 gibiro bedo ka gichako gi lwasi makare. Kuom ranyisi kinyalo paro accidents kata mana masira mopogore opogore notimore. Inyalo paro jopuonjre mag Pwani University ne otho e masira mag apaya. Nochako neno kanyo japuonjre manoriemb school fee mano mana wuok Maranda ma bende en achiel kuom jogo eko ma bende notho e gwenge mag Kisii. Kopogore gi mano school mano mar secondary mantiere gwenge mag Western ma bende jopuonjre mage notho Delemea kacha. Bende nokelo to ahinya ne jonyuol nikech e kinde ma kama gira mana kitero nyithinde sikule. Iwacho ni janyuol kata mana Nyasaye bende marito nyithindo ma kama. Gen mana geno marwa ni tam ne kichako to achake lwasi makare dong Maureen. Kabisa. Nyasaye nitie. Obro mako gigo duto te. To kwatieko to bro tieko gi ber. Gino kuom an go gi geno. Erokamano ahinya. Winja ni pachi nikech Monicah bende nosenyisa pachi ahinya nyaka luwore kod skul mar Mukumu Girls. Achiel kuom skunde ma bende jopuonjre ne otho kaluwore gi muoch mar tuo mar kolera kata mana tuo mar nyaldiema. Ka nyaka sani wang'eni jopuonjre 3 notho, achiel ma bende en matron bende nowito ngimane, kwan mar ji 4 ma bende nong'ielo rengo. Nyaka sani ka iyepo ne giyepo odiochieng' manyoro kochopo saa 8 kama kaluwore kod nonro ma bende jofwambo magwa notimo nyithindo maromo 400 nosechopo e sikul no. Ang'eni jonyuol nyalo bedo gi to e kinde ma bende koro jopuonje dok e sikul nikech ka nyithindo maromo 3 kanyakla kod matron kanotho donyieno kanyalo kelo to ne janyuol ahinya janyuol maneno wasani ma samoro kata nyithinde somo sikul maket kod mago dinyise nang'o ka nyaka sani wang'eni tons 75 mago mag cereals nosekethi manyalo bedo ni samoro nyalo bedo ka kila achiedh nade mar muoch mar nyaldiema kendo. Ineno ka tho nobetie jononro to kod jofwambo gi keyo nonyisowa gima ne kelo thogni nikech ne en nolore gi bedo ni chiemo mane nyithindo nochamo ok ne ni kare. Ting'eni kizungu luongo ni aflatoxin. Aflatoxin en gima rach kabisa. Ma kapono nochopo e dendi akia ni e kiwango mane to ngimani bedo e kinda kuru ga sumbi. Koro ok ne en gima ber. To mae diere moko ne watemo ng'iyo ni tang'o mane nyalo miyo mai bedie chiemo. Tiyudo ni en kaka okan chiemo to piny bende ne rach. Koro yudo kaka wacho ni japuonj jatelo mar skul nyalo wacho ni oyo adwa ni nyithinda gi ochiem kik chiemo be chan gi kido. Paro ni wantiere gi oro to oro no nomiyo chiemo ne onge. Koro japuonj dwa ni mondo nyiew chiemo mang'eny. To odhi mondo bed kod gi skul mondo en kik obed gi chandruok mar nengo nikech samoro chiemo no nengo ne onge maber ni kabiro mbele kucho nyalo bedo ni malo.
Koro okawo gi mang'eny e yo mayot e bei mane piny, lakini kama koro makosa bete en kar keno. Koro okawo gi mang'eny to kokan gi maber. Koro chiemo gi dhi to kuok. Kosekuok to koro ing'e ni jotedo ka bende samoro ok duog kata wach ni yawa oduma mane wadhire gi skul ni entiere gi sume iye kata wanene kochalo kama maybe kik waregi, gin gibotetede ni nyithindo mok gidewo. Koro mane ma iyudo ka dhi to kelo chandruok ma kaka janyuol sani kotero nyathi e skul wago erokamano ni ne usenyisowa ni mae e gima ne okelo chandruok. Koro en jukumu mar skul ka skul, jatelo mar skul ka skul mar boarding kata mana day schools nitiere moko ma gin gi feeding programs e school, gi make sure ni chiemo ma gidwa miyo nyithindo en chiemo ma fresh. Kata ka en oduma nitiere ga apart from storage kami kene nitie gimiluongo ni moisture content ma jaus oduma mora mora japur mora mora kata kotero goduma ka cereals board nyaka pim ni to moisture content mar chiemo ni chalo nadi. Koro ing'e ni gigi ok tim gi ga tima ni itimo gi nikech ong'e ni gini at the end of the day odhi to odhi affect ngima mar dhano. Koro mano gima sani japuonj mora mora ma waru chiemo kaka cereals gi kimondo kan mondo mi nyithi skul obi ocham nyako neni moisture content chiemo mokawo ni ong'i moisture content mare teninge no gi uwezo mar neno to mana ka ng'adi kapok jo kata mar pach Monicah kotende kod thor wach makamaindi mana kinyalo somo paro kaka ja lonye weche mag somo Maureen ineno ni koro nikech nyithindo bende ng'eny kuom ranyisi ramna sikunde mag boarding ineno ka nitiere kod kwan mag nyithindo ramna samoro mohewo 400 mano kaluwore ramna gi 100 transition ma bende sirikal bende noseketi ineno ka jopuonjre bende ng'eny e sikunde ma samoro konyiew iwacho ni konyiew wholesale ka samoro nengo mbekore nengo ni piny akende kaluwore gi ini suparo ma isumone gi nyenye chiemo matin tin koso nang'o mane manyalo konyo e kedo koda tuoche ma bende samoro muche sikunde. Gi pacha taneno ni adiera 100% transition ni okelo tabu nikech kakisepimo noero to mano tok moni nikech ing'e ni ng'iyo ngima mar nyathi mokeli rika. Koro manere mang'no mi decide ni afadhali nyewa matin tin maromi nyaka kata wachi ni dwa kawo mar dwe uchame mondo rum nikech samoro pesa ok wanyal keto mbele ahinya mar ngima mar dhano. Koro afadhali okaw matin ka cereals wachi ni ka cereals okaw matin ka cereals otigo do koserumo to chako dog kendo ing'e ni cereals nitiere gi storage gin gi kaka gin gi ng'e kano gi to kapono ni skul nyalo loso bende kaka okano meke ma ok tow to bende pod ok rach onyala kawo mang'eny no gi bei mane piny kaka iwacho wholesale no to gima duong' ma nyaka ng'i en ni to ikano gi e yo machalo nade. Erokamano nya Maureen. Monicah kaluwore kod pachi nikech e skul ka bende wacho ni chiemo ma samoro kelo achiedh nade ne nyithindo kuom ranyisi gimomiyo ni waneno ka nitiere much mag tuo mar nyaldiema e sikunde mopogore opogore keni pachi kaluwore gi kano chiemo e sikul nyiepo mag chiemo to kram na chiemo kende nyaka pi ma nyithindo modho nyaka e sikunde nikech waseneno sikunde mon nitiere gi tanks moko nitiere gi taps to nyithindo modha koa kanyo samoro nyathi ong'iyo gi pi mochwake dala. Sani aparo ni nitiere gimoro miluongo ni CSR moa kuom companies mopogore opogore mantiere communities to gima ber ni yani wanyalo tudre nadi gi communities mantiere environment mantiere machiegni alwora kama skunde nitiere to wapenjo ni wanyalo konyre nadi kaen company mar mauso pi to nyalo supply ne nyithindo pi nadi to kaen company mar oduma ginyalo konyowa nadi mondo wakan oduma kaka jopuonje wakan oduma ma nyithindo nyalo chamo kata kaen bit by bit so gima okane ni nyithindo nego bed ni tho e school ne wach chiemo communities mondo bed involved nikech kumoae kaka jo Africa ni yani one give the Ubuntu spirit to Ubuntu spirit ni yani
gima in an be an dongi mondo wakonyre wamakre kanyachiel mondo wakonyre and nikech gimoro ntiere ni yani okwanyal bet ni watimo gimoro anwoya to I expect different results so ni yani what's the solution wasolve gini nadi solution emi manyo nikech janyuol to bende nigi to nikech wacho ni an in Maureen kwatero kar mana nyithindwa e school should be the safest place ma nyathi bedo kotende kod weche mag chiemo pi magimodho kata bana arita margi to koro kata mana kwaneno gi ripode matinde kata mana wan kaka jofwambo wagolo ineno ka koro sikul ema koro olokore gunda school ka emi winjo ni janyuol kata mana japuonj nochwado nyathi motho e sikul janyuol japuonj ochwado nyathi oringo de hospital rupode makamagi waneno koro e kinde kata mana jopuonje bende nyaka wasum ne paro e kinde ma nyathi bende koro okoso chwat mane kata mana okang' mane manego bende gikawo ne nyathi nikech rupode makamagi wasebedo ka waneno kata mana ka gimedore kinde thuolo mokalo nyathi kolosgo to nyathi winjo nyathi kolosgo kata kochakre tin ne en nyathi mawinjo nyathi obiro gi paro mang'eny ahinya chakre nyuolne ten ng'ama kowachne wach to winjo to school onego bed ni en kama hera nitiere kama oyude gima bro konye e ngima mabiro koketo ni japuonj en adui mar nyathi to mano bedo matek asebet kapuonjo for almost like 30 years mano higni 30 to apuonjo sections mopogre kwa kindergarten youth nyaka secondary to gi sani atimo motivational speaking to gima sefwenyo ni yani gimiwacho kiwache yo maler tiwinje to action mabedo koa kanyo en gima nyalo bedo ni konyo ji duto ni ber mar mondo mwaluse weche makabagi kata mana Maureen ka winjo pache nikech kopogore kata mana gi masira mane waneno e tam mokwongo ma bende nomako jopuonjre mopogore bende noneno tam mokwongo bende masira motenre kod chwat e sikunde ineno kata mana moko kuom sikunde ma bende ahinya gwenge mag Kisii nineno kanyo ka nyithindo moko bende niketo kata mana mag timo timbe mag anjawo ahinya kinde ma bende miyo gi punishment janyuol samoro kata mana ne japuonj maneno paro mane ma bende nyalo sumo negi ahinya kotende kod chiwo punishments e skunde wasewacho ka wasenuoyo to gima poda medo jiwo en ni japuonj en ng'at ma nigi tem kabisa nyocha nyiso jopuonje kani gilam Nyasaye lamo mar ruodhwa line moro ma wacho ni kikiterwa kar tem yiena mondo awach gimoro ma mondiko ni jopuonje ema nobed judged matek maloyo joma moko duto to mae temo nyisowa ting' ma japuonj nitiere godo e piny ka ing'e ni ng'ata mosebet obed daktari obed japuonj obed jafwambo gi keyo kaka in waduto te wakale e lwet japuonj e taya mar piny tiyudo ka en ema en e tabu moloyo ji duto te nikech mondo mi olos jogi duto te machak duogi malos oganda wariwre koro ng'ato tiyo koni ng'ato timo ma mondo oganda obedie jogi duto to kale e lwet japuonj koro japuonj ng'at mang'ongo japuonj ng'at monego bed ni ipaka ahinya to wan kaka jonyuol onego bed ni wabedo jok mang'won ni jopuonjegi nikech napimo akwayo ni yie achaka wach kendo anko na moro Dr. Okal ne kona ni we have as many characters wan gi kido mang'eny e piny ka maromre gi jogo mantiere e piny ka koro japuonj nien kochopo e skul to kido gi te ni e lwete in Sharon wawacho adiera mar Nyasaye sami loro ga ka in kata gi nyithindo 2 kata mana achiel tipenjori ni to nyithindo gi adwa timrago nade bedo ni matek to mai wamiyo gi japuonj chako bedo kod gi okinyi saa achiel to mogik samoro nyalo wuok kuome saa 11 odhiambo mae boarding kata ing'eno siko kacha to gisiko ka gine e lwet japuonj koro samoro bedo matek adiera ni japuonj nikech kido gi te nyaka ong'igi moko ntiere ma samoro chune ni mondo ochwadi otim nadi lakini ok en gima ni kare mondo mi nyathi ochwadi nyocha neno kata kamana CS Machogu wacho ni kik chwadi nyathi capital offense okoyie to mar ariyo owacho bende ni nyaka ng'ini to chiemo ma nyithindo gi chame skul dhi chalo nade koro en jukumu mar japuonj ni mondo ng'e ni
ene mokonyo piny, ene momoko taya ma e piny ka. To mar ariyo, tich motiyonwa e piny ka en tich mang'ongo, ma ka onge en to piny mudho. To mar adek, oywa chunye, ong'e maber ni kapo nono ni onyalo chwado nyathi e skul, ma kaone chik, to onyalo ketho gik mang'eny. To ng'eni gik modhi ketho gi duogo nyake ode obe. Nikech sama koro ichwado kata nyathi, maybe otho e lweti kaka koro jopuonje mano keto nyithindo timo timbe mag anjawo kisika. Ing'eni gibedo interdicted, ochungi e tich. Sama ochungi e tich, ing'eni hinyo familia mari, kaka gidwa chiemo, kaka gidwa dhi skul, magi duto te koro kelo chandruok. Koro japuonj mondo dikri adika japuonj, wahero dikri adika. Ang'eni nyithindo to nyalo wang'o iyi, kata wan jonyuol samoro waol kodgi, wang'eyo kaka chalo. To dikri adika. Nikech wacho ni nyithindo mana kaka isewacho, gintiere gi kido mopogore opogore, bende giwuok e malezi kata mana ute mopogore opogore, kaka nyithindo bende samoro kaka they are being brought up bende opogore. Koro apa ni mane en paro maliwa ahinya ne jopuonje, nikech kuom ranyisi mana kaka niwacho ni jopuonje ma bende noyudi kana chwala ahinya timbe ma kamagi, neno ka koro iweyo gi tich. Sani bende piny tek, yudo kata mana tich bende ok yot donge. Koro ineno kaka koro mos, ineno kaka koro gibedo judged harshly. To bedo judged harshly ni kara en mana gima chakre nyaka gi sani. Nikech sama notimo mano, ng'ama dwa winjo japuonj ni notimo gima kama nikech ang'o? Onge, ineno mana makosa manotimo cha. Gima notimo cha ema nenore, ma nyathi otimo ni tok nen. Koro wabeduru jok ma ng'won ni jopuonji gieki, mondo mi gimi taya mimoke e pinywa ka obed taya manikare. Bende okang' ma kama bende biro e kinde gi ma bende nitiere tuoche ahinya mag medruok mag paro, mag tuoche mag mental illness. Kaka japuonj bende samoro e ode kacha bende samoro ok en maber. Sani pesa onge, min godo matin no bende onge ramna kaka ikonyri godo. Samoro bende japuonj dhi kacha, nyathi wang'o iye ka, koro komedo gi stress gi shida mentiere godo cha, tolo ne kuoma. Nyathi donge, samo nyathi chiki. Akeni Monicah paro mane madisom ni japuonj ma bende neno okinyi ma kawuono, nikech ang'eni moko kuom gi kichako kata mana sikul, bende somo nyithindo ok som ga ahinya. E kind thuolo ma days mokwongo giwacho ni ok giduogo, pok olos curriculum makare. Samoro japuonj nyalo bet ni giwacho ni yani onyalo bet no chiwo gi left leg. Ochiwo gi left leg. I think ni yani ntiere gik moko I mention gima very important ni yani ni mental health or mental illness. It's very important ni mondo wakao gik moko kaka practices kaka meditation, ichiwo kogwen, tiparo tinyisori ni yani ni anan japuonj to tija mae tija to mae gwethna mantiere go to gwethna ni ema bro chopa kamoni gadhie, nikech nitiere gibilongo ni destiny. To gima destiny ni yani okamako mana destiny mara kenda, amako destiny nyaka mar nyithindo. Ni pacha te gima dwa keto kuom nyathini en yani agwedhi en gweth emimiyo nyathi. Kumano nyathi cha be kigwedho nitiere gweth mabe ma kuom nyathi. Kumano bed king'eyo ni yani gweth kamora mora, ok mana kuom Nyasaye kende, to ni nyithindo go e Nyasaye mwaneno kaka jopuonj. En geno maro ni jonyuol kata mana jopuonje bende kao paro makamagi, gisomo paro mabe ahinya paro maliw ma bende Maureen gi Monicah osomo no kiny makawuono. Bende wabedi kong'eyo ni jopuonjre gi mago bede skunde mag primary, secondary kata mana universities, thothne seche gintiere godo kanye sikul maloyo e lwet jonyuol donge. Wach machielo ma bende wadwa ni walose ahinya en kotenre koda e kinde ma bende koro nyithindo yawo tam mar ariyo. Nitiere jopuonjre moko mag klas 10 manotimo klas 8 ma bende pok oriwore gi klas 9. Magi jopuonjre manotimo maber ma bende nokadhe penj nyaka sani kaluwore gi nok mar omenda kata mana onge mar omenda chan ma bende gidak godo, nikech pile ka pile kata mana sana neno ote mamoko ma bende jopiny bende oro. Nitiere jopuonjre ma bende pok oriwore kod sikunde mopogore opogore mago mag form 1. Lakini janyuol ma samoro nitiere gi nyathi ma kama Maureen kachako kode, dinyise nande okiny makawuono, nikech ma koro tam mar ariyo ma bende koro wadonje, nyathine samoro notimo maber e klas 8 pok oriwore gi form 1 nyaka sani. Ang'eyo gimiwuoye nikech ng'ato kaka an, mano gima nokawo mana ng'wono mar Nyasaye. To
adwa wacho ne janyuol ma nyathine samoro pod okwamo gode ot. Seche pok odhi mang'eny ahinya ma nyathini nyalo konyo nyathini nyalo tamore. To gima duong' kabisa en ga ni mondo janyuol ma kamano wuog oko mondo kwa kony. E gwengewa kachacha wan gi offices mag education. Gin tiere mang'eny, iyudo gi e kidienje mopogore opogore. Janyuol ma kamano kaw nyathi nikech ing'e ni sirikal nochiwo chik mowacho ni 100% transition to secondary. Koro janyuol kokaw jukumu ma kamano mochako wuoth modhi offices gi, adiera wadu ok bitamre mako lweti moloyo to ka koro idhi kata ir chief, nikech chief gemi yudo ka sama nyathi ok odhi skul e gweng' to gine ma sirikal soko gi ang'o momiyo nyithindo pod odong' e gweng' ok dhi skul. Koro kikawo jukumu midhi ir chief, midhi education offices mantiere kanyo, konyruok ok nyal tamre yudre, nyaka yudre. Koro mane gima duong' manyalo nyiso janyuol ni amalo, mak nyathi e badi, ter nyathi e oganda, ibro yudo konyruok. Ing'eni samoro konyruok nyalo ga bedo matek nikech kuom ranyisi kata mana ka gidhi e chife mago ruodhi ma bende nitiere gwenge. Kuom ranyisi nyathino duong' kata Maranda Boys, koro chopo ni ionge kod omenda, nyathi samoro noyudo 400 gi wiye. Koro chuni mar mondo mitiere district school moro kata mana mar D mantiere gweng', to samoro nyathino timo maber, donno kama be nyalo kelo kata mana paro ahinya ne nyathi ma samoro kawo kata mana okang' kata mana mar timo timbe mok owinjore. Aduogo to gima japuonjo anyisowa sani. Kiwuoyo gi nyathi tiwacho ne wach maber, nyathi bro kawo gino e yo makare nikech ong'e ni mama na kata jarit nani kata baba nani en gi dwaro mar mondo mi asom. Koro wuowa gi nyathi nyise ni nyathina kae ma koro nyalo wa uchope, nikech gima ber na gi skunde ma e pinywa ka en ni gimipuonjo Maranda, mipuonjo Alliance, emibro puonj kata mana Ralio Secondary kuma nasomi, curriculum en achiel. Koro bidi mar nyathi emang nogol nyathi oko e skul motereni, nikech jopuonje gi bende gin jopuonje mopuodhi moyiedhi gi sirikal. Onge japuonj manus bibro ter Ralio to maber titero Maranda, gichalre, opuonj gi e yo machalre. Koro mana gima japuonjo wacho, los gi nyathi. Kiwacho ne wach maber moneno ni giminyise ni kare, to kata kaponi en gi paro moko ma nyalo miye depression e ngimane, to bro weyo to neno ni kara weya kaw manitie. Yes. Ero kama na kapok wako yo matin awinje pachi Monicah kotende kod okang' ma kama nikech kata kopogore gi nyithindo manego bedni donjo e klas 9 mana form 1 bende wantiere gi nyithindo ka manego bedni donjo kata mana mariwore kata mana gi skunde ta mar 2 nikech lwet jonyuol opogore nitiere ma yuto gi bup, nitiere ma yuto gi onge kinde ma kamagi. Aken janyuol e japuonjre maneno we kinde thuolo masani dinyisa ang'o ahinya nyako tendre kod okang' mano mar sero somba gi pono ne janyuol onge kod oteku. Dinyise nang'. Gima dadwang' nyiso janyuol ni yani nyathi ka osenyuol, education moro moyudo e school cha, mano ke education kende. Nitiere education somo moro monego bedni oyudo e ot bende. To nitiere ndalo moro kane pod watindo, kapok oyepi to uneno kama mokawo usi gi sindan okete lweti, ichweyo eka mondo timango, eka mondo seche odhi, kata mondo ibedni pachi odich. Ineno nitiere gik moko kendo miluongo kata ni financial literacy minyalo bedni ipuonjo nyithindo ka gin pod gintiere udi, nikech sama wantiere sani kaka nasewacho ni nitiere gimiluongo ni entrepreneurship en ohala moro ma kata ka janyuol okawe to wachako puonjo nyithindwa bende ka gin young, to wa introduce gi gimoro miluongo ni kidpreneurship. Sama pod nyathi odich, sama pod nyathi ok odhi skul cha, introduce ni yani wach pesa, ing'eyo wach pesa, nikech ng'eny somo kwasesomo kwatieko to wabro romo gi miluongo ni pesa, to nyaka watim ohala en transactional, so en gimonego bedni watimo. To nyithindwa gi wabro rito nyaka gitik skul eka wachak introduce gi gigi
kos eka mondo gibi girom gi nyithindo mantiere oko. Kuom ranyisi kata mana king'iyo kata mana streets kata mana jam kintiere ineno kata mana nyithindo matindo ma uso sweets. So kawacho ni rach ahinya kinde ma nyithindo loro tekne masani koro nyithindo seyawo skul makama ineno ka nyithindo matindo tindo e town wuotho gi uso sweets gi uso kata mana gik mopogore opogore. Akene janyuol makama di nyis nango nikech ang'eni skul inyalo dhi milose gi head teacher jatend jopuonje dongi moyie ni mar mondo mi nyathini somi nyise kaka ibiro bedo kichulo omenda mondo koso paro makamano dosum nade do o los gi japuonj olos gi japuonj onge ng'ama inyalo loso go mokiyie ineno wachen winjruok losa gi japuonj mondo ine kaka nyathini nyalo somo. Nikech apa nitie jonyuol moko ma bende luoro ka ok ya kata mana ndamo mane mokawa kani Maureen janyuol maneno wasani di wach nango nikech iwacho ni ngima japuonjre ni bende samoro ni mane somo ka samoro menyalo tingi malo. Wawacha diera Sharon. Janyuol ko amalo gima duong' ka en amalo. Japuonj wachonwa ni wanyalo nyiso nyathi otima mano ni kare. To ng'eni nyathini pod otin to wadwaro ni mondo obwongo ne mondo dongre. To nitiere dongruok mar obwongo mobro yudo ka en formal education ka koro kinyal wacho ni nyathi otimo klas 8 mondo chak twang'o nanga odhi e chiro mano okrach mago watimo ka wakonyo jonyuol. Lakini nitiere gima nyaka somo ni otim. Koro nyathini mokwongo otin ja klas 8 otin donge japuonj. Mae momiyo jukumu ni kuom janyuol amalo iwinjo ka japuonj nyiso ka ni nitie winjruok sama biro mondo wawuo Sharon in headmistress mar school ang ni winja nikech ibende ijanyuol ibende iseneno gik matimre nyithindo mosebiro kuomi ka gin nyithindo ma jonyuol gi tani gi pesa gimene gigo matek nikech nitiere jotendi jopuonje jolupgi ma bende go matek samoro ok gidwa kata neno jonyuol owuon. Fine ingeni chik ni winjo kane nyitero nyithinde school tinyiso head teachers ni nyathi moro amora mobire school kik kuriembi nikech mokwongo ng'e maber ni sirikal ochiwo nyaka pesa moro matin manyalo mako. Koro ka capitation nitie to nyathi pod okoso pesa machielo ting'eni fees bende sani Kenya otimre maber ni fees is regulated. Japuonj mabro boka ni anto koro ago bei ni mae bei mar skundani bende ng'eni onge. Koro jopuonje wawuoyo gi janyuol to wuoyo gi japuonj. Janyuol amalo mae step maduong' makikawo to iyudo kaka jowete ni makobadi. Dhi pim wach gi japuonj. Japuonj bende ka janyuol ochopo iri yie mondo iwinj ywak janyuol mondo mi uti kanyakla kaki wacho ni mondo uyud yore ma pesa ni inyalo yude godo mondo nyithindo som. Sharon wasebedo gi nyithinda diera ma osisomo nikech winjruok ma kind janyuol gi japuonj. Koro janyuol timo mana matin monyalo timo to obeo make sure ni ochopo singo pesa mano pimo gi japuonja oteri before you know it higni 4 tin nyathi otieko school. Koro kanyo to chako nyisi ni in koro the timma mak to bende nyathi kisepuonjo mochopo form 4 Sharon nyathino nyalo timo gige manena dier te mana gino marwa ni jotendi jopuonje samoro gi jolupgi bende biro bedo ka winjo dwaro ahinya mag jonyuol e kinde makamagi. Emre jatend japuonj bende nyalo wacho ni koro ka en kata mana gi nyithindo molo 200 jonyuol bende biro ka ne konyo ni waonge go to par ni skul ka bende nitiere mahitaji mag skul nikech chiemo tinde nyithindo chiemo e skul odwa nyiewo chiemo gi nade nikech chiemo ang'ene piny owacho bro siro gi omenda moro to omenda moro gin mana mijuogo kowuok e fee kae. Agadi paro makamano de som nade kapok wakoyo matin Monicah. Walose wi nyathi Kenya ya to nyathi Kenya ni yani en gik motimo gi obro bedo no obo compete at global level. To kobro compete at global level warango ni yani e pinje maoko warango ni yani nyathi mantiere piny maoko cha enotimo ang'o. To nitiere gik ma jo mantiere oko nigo ilongo ni talent centers. To talent onego bedo nurtured ka nyithindo pod tindo. To nyathini pod onyalo tugo pira. To pira ni nyalo tere mabor nikech anan patron mar Alia Bondo Academy. To nyithindo gitugo pira tineno ka nyathini nyalo tugo pira to pira ni nyalo puonje. So talent wa embrace gimiluongo ni talent. Nyathini nyalo tugo volleyball
nyathini nyalo timo swimming, nitiere nyarwa achiel manyocha owuok oko modhi timo swimming mogine tennis, iluongo ni Angela. Gik mang'eny nitiere, nyaka ringo. Wan Kenya ka ong'ewa ni wan joringo. Sama somo nitiere, ukantiere somo ni wariwe gi talent, nikech mani tich matiyo e Ndoto za Africa, ni wanacha talent, lakini talent biro nwa kawan very late. Ka nyathi osetieko school, to school cha nitiere gimosemiye, koro di oduogo bet ni yani ni talent, oparo ni yani talent ni nyalo konye gang'o. Tiyudo ni talent ni nyalo tere step moro makata nyalo puonje koyudo scholarship. Ero kama na Akwayo penjo. Japuonj. Ing'e gima pod dhiera ka. Watimo talent, awacho ni development o Talent, nurturing and development. Nurturing talent. Ing'e ni talent ni sani nyithindo di school, nyithindo te ose di school. Idong gi nyathi achiel manokalo moluong Alliance. Idwa nurture talent. Ing'e ni mokwongo pongo nyathini pok ochopo kata mana kar talent miwicha, to ma nyathi, wawuoye nyathi ma no kalo penj, ma nyathi monego bed ni somo. Ing'e ni kar talent ka Maureen, akwai mana ni makna mana paro no matin. Ka wan waduogo, wani biro bedo ka ipenjo Monicah penjo makamano. Yiena mar mon mako yo matin nyakor mgejuang, wacho le bills. Donge bende bills ber ke chulo. Waka yo matin nyakor mgejuang, wabiro gi mathoth ahinya ahinya kotende kod thor wach, ma bende wantiere godo yepo mag jopuonjre e tam mano mar ariyo. Kik dhi mabor. Ramogi juanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo no. Chenro mar poko pogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagere. Kikideu, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare e wi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711 087 000 and visit us at any KCB branch countrywide. Chulo kuro. Anadwaro mondo timni malit, mana kaka ni timona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Ayadhi pando nyathi mararacha ni ikula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en siro no. Masiro jot. Mama, samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo initimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola iloso ga mana ka ute uhero rum, to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mane Ramogi TV.
Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Pinj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani, kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakoro mgajwang dakika na uchiel tok sario marukinyi kamoro moro mintiere rwaki okang mar ariyo mar twak e chenro mar piny mabende wantiere godo ka pod wantiere gi thuolo kendi nyaka rom kanyo sario gi nus manyiso ni koro wadong gi matin ne dakika 24 mano mar tieko twak makamaka bende kiny makawuono watwak otende kod yepo mag sikunde e tam mar ariyo ka bende jopuonjre kor weng' opogore nochako yepo odiochieng' manyoro mane sikunde mag primary kanyakla kod mago mag sekondar pod oneno kiao TV mari samoro kiao YouTube kacha kineno achiel kachiel okiny makawuono antiere gi welo antiere ka gi welo ariyo mabende gin jolony weche mag somo antiere ka gi Maureen Okal jalony weche mag somo kanyakla kod Monicah Achieng mabende en jang'ad rieko e weche mag somo. Maureen nintiere gi ote ne Monicah penjo moro mabende nintiere ne Monicah kotenre kod talanta mago kotenre kod pok mabende samoro nyithindo nyalo bedo godo nen penjo mane? Na penjo japuonj. Nyathi osomo chope klas 8. Ma nyathi ma Sharon ni temo pimo nwa ni oluonge Maranda, oluonge kata mana Asumbi Girls. Kata oluonge Central Mangu. Then okonyal dhi e secondary inyise ni koro talent. Ingeni okayie ni talent ni bro konyo nyathini. Nikech mae nyathi ma kwa wacha diera en nyathi ma pod en semi illiterate. Obwongo ne bende poko yaure. Koro kati nacha talent ni to formal education to onge ka. Nyathini ye ok dhi yudo konyruok e yo makare. Mae miyo kana wacho ni nyathi mosomo at least mochope form 4. En koro en gi teko ne mag neno gige makata en gi talent to gige gi obro tima. Lakini nyathi ma ja klas 8 to tin na gi talent. To yes talent ntiere ng'ato ka ng'ato Nyasaye omiyo. Kochakre nyuolne. But kaki nacha talent ni should go hand in hand gi school. Koro na kwayo mana ni mondi pim na gimomiyo nyathi mo onego beni dhi Maranda kata dhira liu secondary school skunda onego beni koro nyiso janyuol kik chung malo kor odhi omany ne talent ting'e maber ni janyuol kok nyal manyo ne nyathi kok onyal amalo mondo odhi omany kaka nyathi nyalo dhi school bing'e ni janyuol ni kata mana talent ni ok obideo. Koro tek japuonj pimna. Aya Monicah ni tago maliet ka. Pimne Maureen wacho makama. Abro wacho gima kama. Ng'ata monyuol e piny ka nigi talent. Nitiere jomomiya bich buk maler wacho ni nitiere joma nomiya bich ng'ato nomiya bich ng'ato 200 ng'ato 100. Ng'ama nomiya bich cha okaw mare modhi ogine otimo go hala bokelo dugo ka gina par ng'at moro cha mar ariyo kendo kaw mare odhi otimo go hala okelo odugo ka gina 4 ng'at manomiya achiel cha to nokaw mare modhi opando gima winjo ka wawacho sani ni yani ni wapand talent mondi nyaka nyathi ochop form 4 to mane kama wadhi kama wadhi ka wane crossroads ni yani talent ni onego bed ni bedo nurtured ko ka nyathi onyuol obiro gi chiwone moa kuom Nyasache mondo nyathino obed ni yani ken ng'ama chako wach to ni ken ng'ama no bedo ni obed motivational speaker kaka an ena ng'ama ne ka tinna to loso ni my teach mana tiyo to dine bede na yudo ng'ama ne nyalo nacha talent ni to dine akonyra chon ineno to nyithindo
kwacho ni yani talent centers nitiere mang'eny kantiere talent centers wach ni kata ka en ka chief to talent center ni sama podo dich ma okodhi e school ni okawacho ni I work gi talent without formal education which because that is very impossible itemo ni yani samu miyo gi formal education na make sure that you're also nurturing their talent we make sure ni yani talent gi mondo bed ni yani bedo nurtured gi developed en gedo mara ni Maureen Monicah duoke yo makare winjo makare bende kopogore kara mna kai kinde ma bende koro waloso kotende kod yepo mag sikunde tamarario bende ber ka loso kotende kod achiedh nade mopogore ma bende jopuonje osebedo kwa kadhe nikech wang'e tam mokuongo ema bende piny owacho bende nochako lai mar somb skunde mag sekondar ma adundo kata junior secondary school nyaka sani jopuonje maromo 35,550 osendike tich mano mar puonjo skunde mago mag sekondar ma adundo en mana ni gin gi achiedh nade nikech giwacho ni omenda pok ochul gi nyaka sani bende jatend migawo mochung' weche mag somo Ezekiel Machogu nowacho ni omenda makamano ibro bed ka ichwalo negi kapok awinjo pacho kotende kod okang' makamano nyawadwa Judith Omondi notimo story sigana ahinya mar lai mar somb skunde mag sekondar ma adundo kanya kasani kata mna kopogore kata mna gi achiedh nade ma bende jopuonje kadhe bende jopuonjre mago mag skunde mag sekondar ma adundo bende kadhe achiedh nade mopogore kaluwore ni kata mana equipments mago ma bende idwaro gi godo e sikunde bende nitiere nok margi e bookshops kuonde ma bende use vitabu kata mna buge mopogore wawinjane na sigana ma bende Judith Omondi nochiwo no odiochieng' manyoro. Ne en dakika ma ogik ma jonyuol ne odongo mar manyo achiel ariyo ma idwaro go nyithindgi e skul e kinde ma gitieko rusa kendo gidok mar chako tam mar ariyo. Ko e kuonde uso buge nyaka e kuonde nyiewo uniform mag somo. Jonyuol ne omondo mar nyiepo. Moko ne wuok ka chunygi ofung'ore kama moko to chunygi ne ol. Jane en janyuol man kod japuonjre mar grade mar 7. Yudo buge ma idwaro gi godo e skul nyaka sani pod otame kata bed ni skunde to oseyaw. Nilikuwa nimekuja kutafuta vitabu za grade 7 and inakuwa impossible kuzipata kwa sababu sijui ni bookshop ya ngapi nimeingia, so sijazipata. Kuna hizi like tunaambiwa tununue like the targeters and everything because they are not hakuna enough textbooks in the schools. So unapata like the targeter wako na volume 1 na volume 2. One volume inatoka 1300. So you can imagine being told that you buy 2. Achiel kuom jotelo mag kar uso buge chuny boma ma Nairobi koni gisebedo kod midhiere yudo buge mathoth ma jonyuol dwaro ne jopuonjre mag grade mar 7 ka gikwayo tend skunde mondo migi thuolo mar manyo bugegi. There's a challenge with the revision books because not all books have been availed in the bookshops. Some books are still not yet availed in the bookshops, and so we find that some pupils are still finding it hard, or teachers are finding it hard which materials to use to take the children through the CBC curriculum, of which is it is in its initial stages. We're expecting maybe to improve later. Kuonde uso uniform mag school bende koro ywak ni jonyuol we nyiepo nikech bei ka gikoni ngima tek kendo gileo kod osigo. It's not that they don't want to buy, but the economy is not that good, so they keep asking for huge discount. And some of them, actually, they're leaving the uniform because they don't have that money to buy for their kids. It has a challenge because of the economy, with how parents are trying to fight with the economy and also get into books to facilitate the schools. To facilitate their children with the school materials, and we find that parents are really struggling. Tawni mar ariyo ma ochakore odiochieng' ma kawuono biro rumo tarik 11 dwe mar 8 higani. Jopuonjre biro duogo e yweyo ma adundo kata half term tarik 29 dwe mar 6 ka gidok e skunde tarik 2 dwe mar 7. Mae higa mane kalenda mar somo dokie wang'e bang' muoch mar midhusi mar coronavirus e pacho kae. Bende enie higa ma ichano timie piny madongo 4 kwan ma oriwo mar klas 8 kod klas 12 kaachiel kod 2 mamoko mag CBC. Judith Omondi, Ramogi TV.
Nyakorom ga jong mano nonro mabende kata mana report mabende nyawado Judith Omondi nochiwo nodochieng' manyoro mana kaka kisewinjo ka giloso kaka loso kanyo mana ka nyalo winjo pachi Monicah kanyakla kod Maureen kotenre kod okang' makama. Parne lai mar somb skunde mag sekondar ma adundo junior sekondar nochako gi achiedh nade makoni kod kocha mano chakre tam mokwongo nikech tam mokwongo denga mawacho ni grade 7 okana gidonjo na gi transition ka giwuok e grade 6 ka gidhi grade 7 lai manyien mabende piny owacho pod medo timo tiwacho ni tam mokwongo ni grade 7 nokudo thuolo mar somo ahinya kipimo gi jowetegi bende winjo kanyo nitie scarcity mago mag materials mag somo mag grade 7 Maureen, lai mar skunde mag somo mano skund sekondar madundo kongonde bende siro to bende nyaka sani diwach nang kotenre kod lai mar somba skund sekondar mano madundo mano mar grade 7 ingeni na wuoro kabisa ka sani e kinyiew buge mano nego bedi ni tiyo godo kane higo chakore koro na penjora ni to kara nyocha gitiyo gi buge mage to nyocha gisomo nadi gima wang'eyo ni chandruok to sebet jopuonjo sebedo ka onge ndiyo nyocha sirikal otero matin wacho ni skul achiel nyithindo turi to japuonj achiel te nimo puonjo subjects te en gima lich ahinya to ka jonyuol pod nyiewo nyaka buge nyaka sani nyithindo nokosome yo makare pod awuoro kata mana an kata bed mana ni aelewa weche mag somo gi matin to gima dibed kwayona ni sirikal mondo koro nikech ing'eni gisewacho ni gini nyaka timre koro sirikal mondo oti matek oneni gini kaka ne giwacho ni nyaka otimre cha koro kik kete tugo otimre nikech janyuol madiher ni nyathini dhi skul to beta ok som onge to mano chalo ka gima watugo gi ngima nyithindo but wanyalo ng'wono ne sirikal matin ni wawach ni kizungu luongo ni teething problems maybe mago ne gina chandruok mag chakruok mar gimoro but kwa dhi mbele onego bed ni jonyuol chung matek mondo make sure ni oketo sirikal tesre mondo mi sirikal otim gima onego bed ni gitimo mondo ngima nyithindo kik tuggo. Erokamano ahinya nikech ang'eni nitiere skunde mamoko ma bende ing'eni lai mar somo mano mar skunde mag sekondar madundo nobiro gik mang'eny. Ang'eni nitiere skunde moko ma nyaka sani pok gibiro gi uniforms manyien mago mag jopuonjre mag grade 7 to ing'eni magi duto te nitiere budget mar janyuol nyaka nyiewe nyaka uniforms manyien mar mondo mi nyithindo mane grade 7 gi gibede gi pogruok gi jowetegi wang'eni higani bende penj ang'wen ibiro bed ka itimo madongo mana kanya wada Judith Omondi bende noselikonwa kanyo lai mar somb skunde mag sekondar madundo ni diwachango Monicah nyaka sani awacho ni ka nitiere joma nobet piny moneno ni mano gima onego bed ni timore e kindegi gima nyalo wacho ni yani jonyuol mondo okasre nikech ing'e gimomiyo idwa ni nyathini odhi skul kasri imakri gi jo sirikal kata joma nitiere joka education to kama pod awacho kabisa kama pod abro nuoyo kabisa nikech en gima neno gi experience mantiere go kimako formal education mak nyaka talent mak nyaka wach gini nurturing talent mar nyathini because aseneno kokonyo maduong' kabisa secondary school mano is very important en gima nyathi nyaka dhiye but bedo ni yani ni nyathi rito for a long time mano nyalo bedo problem kum society nyaka sani bende nitiere kata na buge ma bende piny owacho osebedo ka chwalo nitiere skunde mamoko ma bende pok jopuonjre mago mag grade 7 yudo kineno kata mana nonro ma bende itimo e bookshops ineno ka nitie scarcity mano nok mag equipment kata mana mwandu manego bed ni chwalo godo lai mar somogi nikech skunde mag sekondar madundo ka iwinjo ka gintiere kata mana gi subjects maromo 13 to subjects makamagi mana ka Monicah bende osewacho nyaka pok talent mintiere godo bende nywande iye kanyo jonyuol na winjo ka nawacho ni gintiere gi achiedh nade nikech gin bende nyaka gikony japuonjre timo homework kokel ni homework kanyo ma bende dwaro nyaka janyuoli bende iriwri mar puonj ang'eni jonyuol nopingo en mana kaka nisewacho ni gimoro amora ka chako nyaka bede gi achiedh nade mare
bangi Maureen. Awinje pachi kotende kod lai mar som skunde mag sekondar ma adundo ni. Achiedh nade ma bende jonyuol no bedo godo, bende jopuonj ma bende nyaka sani na singisi kanyo jopuonj mohewo 35,000 bende wacho ni napok ochul gi osara kata pok ochwal chudo magi. Sirikal nosesingo ni gibiro bedo ka gichwalo chudo magi kapok giko mano mar dwe ni oromo. Maureen, awinje pachi bang' mana biro winjo pachi mogik. Magi duto te timore nikech waseyo sirikal. Sirikal ne opango tok ne giikore. Apani ne gikawe ka gir tugo. Ting'eni chopoga kama koro wawacho ni the rubber meets the road. Yes. Koro rubber no meet the road ne sirikal. Mane omiyo an gi geno nikech en chenro ma sirikal ema noketo e somo ma e piny ka. Koro kata gi yware to bro chunogi ni nyaka koro gilos gik moko bed kare, to jok manyalo miyo gini mondo koro bed kare kaka dwarore en koko ma jonyuol bro goyo. To mane omiyo pile pile wacho ga nago erokamano ni media, jofwambo gi keyo ukonyo nikech sama sirikal omo kata mana ni gidwa tugo, gidwa kelo ng'ikruok e weche manyalo kelo kendo ng'ikruok e oganda, to umiyo jopiny teko mar mondo mi ong'e gima timore ai giwuok matek to koro koko bedo mang'eny. Koro ing'e ni koko no ema miyo ga sirikal timo gik moko. Koro un duond jonyuol and wago erokamano. Mar ariyo, ei sirikal kae sani kata wayie kata wadagi uchumi rach. Orach ma gimomiyo orach kama pod wawuoro to gima wang'eyo ni orach adiera. Mineno ka chandru kata mana mag chudo mag jopuonje mano bedo hired gi nitiere, but gima pod berna ni wan gi geno ni ise haya ang' ni chula kata leo en mana ni koso ne jonyuol nikech jopuonje ng'eni gin bende gin jonyuol, gin gi mahitaji megi, gin gi school fees gidwa ni gichul. Koro ka pesa leo to hinyo ute gi kuonde ma giwuoke. Koro mana kaka ne jatelo mar education osewacho ni ibro migi pesa e dwe ni. Dono ka koro kata ne gileo to koro chuno gi nikech usitinu ere kaka koro kendo dang' we ma ok ochulo gigieki. Koro meda konyo jopiny go koko menyo, to kusemenyo to wagoye koko, to kwasegoye koko to sirikal koro chuno gi nyaka gitim nikech wane akiri kiki. Wane akiri kiki. Taparo ni mane achiedh nade mabende kata na piny owacho nitiere godo. Ineno kanyo ka gope ma gintiere godo thung'o gi emomiyo ni gisebedo kata mana ka gichulo kata mana gope ma kamagi. Neno kata mana kopogore kata mana gi jopuonje ma kamago, jotije mamoko mag sirikal bende pok ochulo omenda nyaka gisani. Thuolo ma wang'wa wadong' ne matin e dakika 8 mondo watiek twak makama. Mana kachako kodi Monicah Achieng. Wach ni mogik kotenre kod thor wach mana wantiere godo mano mag yepo mag sikunde e tam mar 2. Dibidan. Abro wacho kaka President ma US no wacho, Mr. Barack Obama. President Barack Obama no wacho ni yani kiki penj gima sirikal nyalo timoni. Penj nini nyalo timone sirikal ang'o. And very important ni en gima onego bed ni wakawo wakete manani ni yani ni ting' mar nyathi en mar janyuol, to education mokwongo kata somo mokwongo a kuom janyuol. To ok ni osigo no te owene janyuol lakini omakre gi jo sirikal. To sani gima mi winjo ka insist kabisa wach talent nitiere kamoro ka office CS iluongo ni Ababu na Mwamba. Ka jonyuol nyalo bedo ni wabiro kanyachiel gin gitimo gimiluongo ni talanta hela. Talanta hela ni bro konyo nyithindo nadi, bro konyo japuonj nadi mondo release burden mar gini. To school bro makre nadi emomiyo wacho ni yani wabed ni wan joma practice ubuntu spirit. To ni yani ka en jo fwambo gikeyo to en japuonj, to en janyuol. Nitiere kamoro mwarome kanyachiel wach ni kose wan wawacho kopogre ng'acha wacha achiel ng'acha wacha achiel. Nitiere kamwarome to wacho gimoro achiel. Nitiere kama kwacho ni yani computers gi no nego bed ni miyo nyithindo to poko migi nikech sani gimiluongo ni global education. It's all over en kamora mora. To kapok wa embrace global education in 2023 to warango gimoro miluongo ni yani the Africa we want in 2063 according to the AU wabro chopo karango.
ineno to gima wacho ni yani wawachuru kanyachiel wabedu kanyachiel walos wachni kanyachiel mano paro maliw mabende somo kinyi makawuono kuma ne nyakumbire twak Monicah Achieng. Maureen Okal wachni mogik okinyi makawuono. Wachna ma ogik kawuono aneno ka wantiere rupiny. Koro jopuonje piny oru to piny orunu gi yawo skul. Par lamb wacha kik iterwa kar tem nikech koro dhoudi mag tembe oyaw. Idhi romo gi nyithindo bed nigi uru mang'won elewa uru no bongo gi pod dongo wuothuru kodgi nikech une taya mar Kenya ka to kendo gi mar piny mangima. Mar ariyo wuoyo wacho ne jonyuol. Ing'eni janyuol en ng'at ma jakinda kopuk. Koro piny sani tek, uchumi rach. Ineno kata mana kaka koro ichoko suru ma ichoke ma piny tek. Ikawe kamora mora e yore duto te. Koro janyuol rwaka koti mar opukno otek, lakini ka watimo kinda to wabro mana go. Gima duong' ma mondo watim wariwre gi jopuonje mondo wating'o sigo mar uchumi manitie ni mondo nyathi ka nyathi wane ni wakedo ne kendo dhi skul. To janyuol mani wuoyo kuome ma nyathine ne onego bed ni dhi national school to pesa ne onge cha. Kata kok national, kata mana skul mora moluonga ge donge. Yes. Amalo. Amalo mane ywakna. Amalo dhoudi te ok nyal lorni mondo ine ni nyathi odhi skul. Mane ywakna. Aparo ni mano paro maliw. Kata mana kopogore gi nyithindo mariwore koda klas 9 mano form 1 mabende pok oriwore nyaka sani. Nitiere jonyuol mamoko mabende naneno kuom ranyisi. Nitiere moro kama bende noorona ote. Kabende wacho ni Sharon konyauru yawa. Nyathi ne oriembi e skul idwaro 10,000. Akia kata gima tim. Masau ne ukonyauru. Koro jonyuol maket kod mago. Ema bende wanyiso gi mar mondo mi gidhi e skul. Donge giwinjre gi jotend jopuonje. Nikech 10,000 kapaka en omenda ma samoro nyathi nyalo bedo godo e ot ni ok gisomo donge. Kaka mano Monicah Achieng aguni mano kuom chope twak. Monicah Achieng nyakor Mgajwang en jang'ad rieko e weche mag somo. Kopogore gi Monicah bende kiny makawuono nitiere gi Maureen Okal. Erokamano ahinya. Maureen Okal en jalony e weche mag somo. Kinde machielo kinde biro raku mar mondo mi wago twak ahinya mar somo paro kotenre kod weche mag somo. Nyakor Mgajwang in bira guni rokamano kuom bedo kodwa nyaka sani. Chenro podi e lach aneno kanyo ka en dakika 27 tok saa 2 mar okinyi. Bang' madhi bedo kaka oyo matin. Bang'e chenro mar orako biro bedo kabiro ni. Kotenre kod weche mag somo par ni jopuonjre mabende yawo sikule tam mar 2 mano mar jumani. Mano jopuonjre mantiere e sikunde mag primary gi mago mag sekondar. Gibiro bede tam mar 2 ni mano tam 2. Gibiro bede sikul kuom thuolo mar jumbe 14 ka bende yueyo matin mano mongere gi dongere kaka half term. Gibiro bedo ka gikawo chieng' tarik 29 mar dwe mar 6 nyaka chieng' tarik 2 mar dwe mar 7. To loro gibiro bedo ka giloro chieng' tarik 10 kod 2 mano kuma tam mar 2 biro bedo ka rumo. Chieng' tarik 12 mar dwe mar 8 gibiro bedo ka giloro. Koro janyuol asemi line up kaka chal. Koro kini gi omenda nene ke makara nyathi ka dwaro wuoche kini tam kiyawa kini tam kiyawa nyathi dwa wuoche manyien, nyathi dwa soksi, nyathi dwa uniform, janyuol shopping, nyathi dwa shopping e sikul. To tinde kata mna 1,000 kidhi go supermarket chal gi nono. Apani janyuol wan kama tek kaka man ware dare dauro kanda geno nitiere mbele geno nitie tek ni ngima wangima wanyalo tiyo gi gik mwanyalo mako e lwetwa. Nyakor Mgajwang yiena mar mondo meka oyo matin mabiro en chenro mar orako. Mana tayo chenro ni nyinga en Sharon Ngao. Kik idhi mabora. Thank you so much.